Adhi weche ma otenore kod mibadhi do koro chiwo thuolo ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo ng'wan mwandu apisa moro manyinge Nicholas Owino mar migao mar lo. Owino ma en apisa migao mar lo inono mwandu ge manego giromo shillings bilion 1.2. EACC chich ni olose yor mibadhi. E mwandu go EACC yango ni Owino ni kod mwandu mag lope manengo ne koriw ohewo shillings milion 694. Nyamburko maduto nego gi ohewo milion 10.5 kod omenda mosebedo ka lake agulu mage mag bengi kod mar M-Pesa. Omenda makwane shillings milion 497. EACC yande pedho kwayo ne do mar nono Owino. Minode Violet Terry Mudhoni, owadgi manyinge Richard Omondi kod kembe moko ariyo ma itudego magin Tanic Values Limited gi Tanic Enterprise Limited. Kado chano winjo borano kendo tarik 11 dwe manyien.